I should just touch both. Yes. Team mar Kenya matugo tuke mag volleyball e kind wakeini Malkia Strikers obedo joloch e tuke mag pinje Afrika kendo biro yuore tuke mag Olympics higa manyien. Kenya noloyo team mar Egypt set 3-0. Egypt nochako tugo maber e set mokwongo, kata kamano Malkia Strikers noloko tugo kendo yudo loch mar points 25 kuom 22. Set mar ariyo bende ne obedo machal gi mokwongo. Bang' Egypt chako maber, Malkia noyudo loch mar points 25 kuom 20 kapok Egypt luare set mar adek points 25 kuom 14. Kenya noloyo jobag tuke gi sets 3-0 e tielo mar nus finals. Kwanza nasikia vizuri juu nimequalify Olympics mara ya pili tena. Sasa ni kuomba Mungu aendelee kutupatia good health na pia tuendelee kujikaza so that we can go there and show the